pesa. Wachakane mpaka nisani gi Honorable Jared Okello menja od bura ma Nyando en Kisumu. Honorable erokamano ahinya kuom miwa sechegi. To jopur wacho ni usetemo ka gimukuo yath to onge lokruok ma giseneno. Winyo pod obaro gi ndasi. Erokamano ahinya osiepna Trevor. Erokamano kuom miya thuolo mar loso oganda Luo. To moloyo ne jo Nyando constituency. To gi bathe konchiel Muhoroni kod Nyakach nikech tabu mar winyo omonjo waduto. Mor kuom miya thuolo bende mondo mos nyikwa Ramogi duto noimore uru. Lain mari ok ler ahinya lakini para ni nyaka bed ni penja ni kuom weche mag winyo gik kamanade. Ka en kamano tiyena adhi nyime unless ni penjo no opogore gi weche mag adhi nyime mane penjo. Winyo en gima biro ga to lal. Kuom higni anyalo wacho ni 10 mosekalo chutho kwasebedo kwaneno winy kabiro mondo mi othagwa. To kanochopo higa mokalo ma en higa mar 2022 kar dwe mar adek ne waneno ka winyo ochako duogo kendo. Winyo miluongo ni mire. Koro mire ni en chiembe maduong' ahinya, en bel to kod michele. To dwahero michele ahinya malo ber. Nochando wa higa mokalo mana loso kod jota chenro migao mar pur ma en Ministry of Agriculture. Makinde no notelnegi wuod Luo miluongo ni Francis Owino Daktari. Mano omiyo wandege e kinde no. Mane wagoye puothewa ma winy notho. Ma kendo jokeyo nodwa yudo chiemo malong'o. Ne wawe ni girumo e higa mokalo. Kanochopo higa ni to moloyo kinde malose kodi ni nyo gidwa duogo gi sitina moloyo duto. Wachore ni winy mantiere Nyando constituency kata puothe manie Nyando nigi na about 2 million. Mago mantiere Nyakach gina 800,000 kaito mago mantiere gwenge mag Muhoroni roma 500,000. Of course ing'eni ipara nikech ok diket winyo piny ni kore dwa kwane ka ng'ama kwano dhano chieng' census. To ma en namba maduong' ahinya mosewito nwa yuto manonego wabed godo e yore mag michele. To nikech jononro wacho ni winyo achiel nyalo chamo gram 10 pile ka pile. Gram 10. Nyiso ni winje man 2 million manie Nyando gi kwawe gi thuolo. To gibiro mawa tan 20 mar michele duto manonego wadondi kaka jopur. Omiyo en hinyruok maduong' ahinya. Juma mokalo nabedo kod migao kata romo makende gi jopur mekwa mawuok e gweng' mar West Kano Irrigation Scheme kata gwenge wa mag Kabonyo kod Kobura mane gilima e ofis odiochieng' mar tich ang'wen juma mokalo. Kane gipimona kuom weche mwasechopie gondamo mwasekawo. Na ywa tol ne jatend migao mochung' ne weche mag pur ma en Mikali Turi. Kaita chaka wuoyo kod jalo mata tije e migao no ma dho ngere dendo ni Principal Secretary miluongo ni Okello Harake man achiel kuom jogo manyoche kodonjo machiegni. Koro kanyocha loso kodgi ne gigolo jotich kowuok e migao mar weche mag cham kata crop development section mane gibiro e Nyando gi yath mondo giru kendo gigo kuonde ma winy nindie. Ok go winy ka gin e puothe nikech ing'eyo ni chemical mitiyo godo kuom nego winygo bende nyalo kelonwa weche mag achiedhnade e dendwa nikech ing'eyo ni gin chemicals ma samoro ok ber ahinya. Omiyo yath koseru tigoye kuonde ma winy nindie kata kuonde ma winy odakie. Omiyo ne gichako chenro ni juma mokalo chieng' tich ang'wen gisetime tich abich gitime ngeso kod Jumapil. Wang' ni ok gimiyo wandege kaluwore gi weche mag logistics ma bende samoro tek. To gimiyo wa gima dho ngere luongo ni drone. Drone ok apar ka jodholuo osepuone maber mana ka intaya nye miyo wa dholuo ne nyoro. To osetemo nego winyo en ni oting'o yath manok to koring matek kaka ndege to koro tino tiya kode nikech wan kod kuonde 9 ma winy gi odakie e gwenge mopogore opogore e Nyando, Muhoroni kod Nyakach monego wanegi e winy gi duto. To kata tin to waduoko ne sirkal erokamano
kuom konyowa kuom miyowa drone kaachiel kod yath gi jotich mondo tijni wariembe kata obedo ni onyalo kawo kinde mabet lach moloyo ma ndege kawo osiepna Trevor. To nitiere joma